Rio e od bura mamalo bang' doho mamalo wito oko yiero mar Abdukadir Hussein Mohamed kaka jaod bura ma Lagdera kanyakla kod Harrison Kombe kaka jaod bura ma Magarini. Mohamed noyudo ombulu mar 5,939 e yiero mar dwe mar aboro higa mokalo ka oyombo Abdikani Zaitun manoyudo ombulu 4,863. Zaitun nomolo e nyim doho mar kwedo duokono ka Mohamed osingo mar kwedo ng'eto mar doho. Matimore e seche ma doho ne ong'ado oko yiero mar Harrison Kombe bang' Stanley Kenga manochungi UDA kwedo yiero mare manoyang kaka mane opong' kod loko duoko. Leo mahakama imethibitisha kwamba madai yetu ndani ya mahakama hayakuwa madai, lakini ilikuwa ni ukweli kwamba kulikuwa na ukora, kulikuwa na wizi na dhulma iliweza kufanyika. Leo tumepata nafasi kama mahakama ilivyoweza kutoa uamuzi wa kurudi tena uwanjani. Ombi langu ni kwamba wana Magarini kikamilifu tutashirikiana. The ruling was not in our favor, but we will soldier on. This ruling or this judgment seeks to stop the good work we have started or we have done so far, but we will definitely appeal. Already a stay order has been granted pending appeal. The most important thing is that I'm still the MP of Lagdera, and I will continue better the lives of people of Lagdera. I have instructed my lawyers to move expeditiously to the Court of Appeal to challenge this outcome and recover our victory.